Nyakwaromogi en odiochieng' makare tarik no bende wantiere Pasaka kendo waparo nyuol waparo weche motenore kod chier mar Yesu Kristo. Intiere kama kare odiochieng' ni mondo miyud weche manyien e chenro mar migago saa 7 mar odiochieng'. Nyinga Ochieng' Emmanuel Kamagi e weche momiyo pek. Jokristo yore kanise mopogore opogore nyasi mar Pasaka kagiparo go chier mar Yesu Kristo. So ni wakati ngumu, lazima tukae na wananchi, tuambie wananchi yetu mahali maji inapita. Kama umejenga kidogo, lazima tupeane nafasi. So lazima tujitayarishe sisi pia kama wakaaji wa Isiolo. Jal mapeula nyoyuero Isiolo yudi katenda rita omedo nyiso jopiny mondo tang' kaluwore kod koth mamedo burore. Oganda jopiny Amerika odhi nyime gi ng'anyo ka gikwedo yo ma Trump tayogo pinyno. Machiegni Nyakwaromogi jwang' bed kode chakruok nyaka giko wamedoro ni ote mago ma Pasaka makara ng'eni kuonde mopogore opogore bedo gi thuolo mar mondo mi ne idhie kanisa kendo ji mopogore opogore nyobaga lam. Jomoko nochako odiochieng' manyoro ka girwako odiochieng' ma kawuono chier mar Yesu Kristo. Wan bende ne wantiere kod thuolo mar dhie kanisni mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ne wantiere gwenge mag Siaya kama ne wayuoro e alam Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Chenro bende ne yudo achiel kachiel chenro mano mokalo mar Injili kalo machiegni e weche manyien mag Pasaka. Kawachako, jadolo maduong' mar kanisa jokopere ma Mombasa Martin Kivuva oseo jatend piny Kenya William Ruto kuom limbe masaka saa e pinje maoko. Kolose kinde lamo e kanisa ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, Kivuva oseo jatend piny kuom dino ite ne oganda jo Kenya kodhi nyime gi medo gope kowuok e pinje maoko. Owacho magi seche ma igeno ni jatend piny biro chako limbe ne piny China. Ojiwo jopiny mondo odhi nyime gi kwedo gik ma ok ni kare piny owacho ma pacho ka ma onge luoro. Tuko nayo, tumefumika, tumejekelea. Basi kwa mkataa shetani tuinue mshumaa yetu. Kumbe hata sisi, lakini kama hiyo itabaki pale pale, anaondoka nchini. Deni letu na nchi nyinginezo nje ya Kenya, deni what we call the national debt, inasemekana imepita kipimo. So ni kama wewe una deni na huku naendelea kukopa kwa jirani, kwa benki hii na benki ile, unaongeza uzito kwa wale unaoishi nao, na hasa Mkenya anayetozwa ushuru, kwa sababu hayo ni lazima yalipike. Na hili ni onyo ameongeleshwa na watu wengi, na yeye amesema, naamini anasema kwamba I know what I'm doing. The challenge is, mzigo huu utamlemea nani baadaye? Mzigo huu utaleta anayechukua hatamu mwishoni atafanyani na hizi tuite mikopo ambayo imezidi kipimo. So ametahadharishwa mara nyingi, na anajua yeye mwenyewe, naamini anaamini hivyo, kwamba amesikia hilo na ameamua aliloamua. So letu ni kusema tusiwe na kusema hajui, kuambiwa ameshirikishwa na watu mbalimbali hata nchi za nje. So ni tukae chonjo, tukae tumejipanga, na sisi tusiwe tukazama.
Ringre dereva ma nyamburko mar MCA ma Oldonyiro David Lemantile manyocho tingi ula chinti cha beach mokalo yudi. Dereva nyone na chiel kuom ji manye jadek mano nitie nyamburko no mano tingi ula. Ngarachiel tonno tony ka nyamburko ma joma moko nyamburko no yuer ka joma moko podi manyo. Jodak makono jumono dar kendo many kuonde jot ma otingore kaka yo magengo lal man ngima kod kethruok mag bondo mathoth. Seche ma jodak masoko mjinga kod kadak masafi dwaro mondo piny owacho mamalo gi mar county okony jogo mosewito mwandogi kendo ohelnigi osegore piny. Wale wanaishi karibu na hii laga yote wamekuwa affected. So ni wakati ngumu, lazima tukae na wananchi, tuambie wananchi yetu mahali maji inapita. Kama umejenga kidogo lazima tupeane nafasi. So lazima tujitayarishe sisi pia kama wakaaji wa Isiolo, ili hii maji ikikuja ikuwe na njia ya kuelekea. Lakini haswa sasa mwaka hii gavana amesema atashughulikia mambo ya drainage, atahakikisha ya kwamba maji haitaingia town na iharibu town. Hii karabat tungekuja kuwekewa kama wale walikuwa wanatengeneza hii karabat waliweka box karabat, hatungekuwa na hii matatizo leo hii. Na hii shida ijatokea leo. Kwa miaka mingi tumeishi kushuhudia hasara nyingi kama hii. Kupoteza a lot of money, hasara mingi na ile. Hii tukija kubahatika leo hii ama tutengenezwe kuanzia leo ifikiriwe niweko program. Bwana CS, tuwekwe box karabat. Sisi tutasaidika na wakaji wa area hii, in future tutakuwa na maisha mazuri ambayo shughuli zetu za kawaida sisi hatakuwa na tatizo lolote lile. Saa hii kina mama wamebomolewa manyumba, hawajakula, vitu imeenda na maji, masufuria imeenda, vitu ya kulalia imeenda. Kwa hivyo tunaomba Bwana CS, kwa sababu uko hapa, tafadhali nyinyi ni watu wa kusikia, ngapa na ni mtu wa kusikia. Peleka hii information, kuna watu hawana mahali ya kulala, wapate mahali ya kulala. Wapate hata kama ni mattress, hata kama ni sufuria ya kupikia, tafadhali. Senator ma Trans Nzoia Alan Chesang odok ne chendo mar kumbo manyien mar thieth mar SHA kowacho ni tiyo makare ne jodak ma Trans Nzoia. Kulosi kinde ma ne opogo kony mag chiemo mag Pasaka ne jodak ma Trans Nzoia. Chesang okwedo jogo mosebedo ka seyo kumbano mar thieth kokoni kumbano osekonyo ahinya jotuo mathoth e pacho ka. Kama kuna mtu amekuwa mgonjwa hapa na ametibiwa na SHA anaelewa. Sasa tusidanganywe ati sijui haifanyi nini, haifanyi. Hiyo SHA inafanya na itakusaidia mahali. Ile siku ni hapa tu Shakahola ndio haifanyi. Na mniruhusu niseme hiyo. Ni hapa Shakahola haifa? Ndio maana hii magari hapa. Kama hiyo Shakahola ingekuwa inafanya, hii magari ingekuwa hapa. Na mimi nitapigana mpaka hiyo Shakahola ifanye. Nitapigana mpaka district irudi district. Jitelo mawuok e kaunti ma Nakuru sub kaunti ma Subukia dwaro ni piny owacho mamalo ng'wano omenda mag NG-CDF duto kendo nywando gi migawo mar somo. Jitelo koni mano biro miyo ler kod adiera betie pok mar omenda no mar siro somo kotelo ni kod Hussein Dida gi koni josiasa donjore kod pesa no kendo kelo akwede pok mage to maduong' bende josiasa tiyo kod omenda no e dwachgi giwegi. Miaka ingine ikikuja mmefikia ni vizuri tumsupport huyu kijana kwa sababu haleluya, wapi makofi? Tunashukuru watu wa ya kwamba kama ni basari, let us unify it, let us make education free. Wacha tu peane pesa kwa mashule, watoto wasome, kwa sababu tunataka kusawazisha maisha ya kila mtu, na the best way kusawazisha ni kwa masomo. Kwetu tuko na wanafunzi watatu ambao wako form 4 ambao mama yetu alituacha watoto wakiwa shule, pamoja na yeye ni watoto 4 tuko na wao. Sasa wakati mmoja amepata basari, tunashukuru kwa sababu hata ambapo tumepata kwa mtoto mmoja, tunashukuru kwa Hussein kwa sababu Mungu anapokukusaidia na kusaidia watoto wengine, Mungu hawezi kukuacha. Amen marati post chako kaokore kindo gai mar odi mrala mrodinga kod jod bura
e paro mare mar mayo jood bura omenda mag dongruok mag NG-CDF kendo tero omenda makamano ne counties. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Raila wacho ni tij jood bura en loso chike kod ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda jopiny e kinde ma jood bura bende osingo mar mako lweny kod ng'ato moro amora madhi temo mayo gi NG-CDF. Ng'ano madhi mbalo wang'e mokwongo. Omenda mar dongruok mar NG-CDF olemo mamilimili ma pige osebedo ka tieko riyo mag oganda jo Kenya e do weche mag somo kod dongruok chakre higa mar 2003 sani koro nie kinda kurga sumbi. Kata odoko ni NG-CDF osekelo lokruok marieny kasulwe e thoth kuonde chung' od bura ma pacho kae e gero skunde, konyo jopuonjre mochando to withe gi bith, gero osuptende kaachiel kod tesende obila. Tudruok mare kod jo od bura osekete kama poth poth. Kuom thuolo mohewo nyadiriyo, doho oseyudo tudruok mar jo od bura kod omenda mar NG-CDF, ataro mar chik kaluwore ni NG-CDF en tich mar sirikal mamalo kendo tij jo od bura onego bed ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny. The fact ni wajumbe timo legislation, timo oversight, timo representation, at the same time gicha gitiyo gi pesa jopiny ni gine magi implement, ng'ama oversight gito ng'a? That is the question. So gino kelo confusion e governance. And therefore, and pacha en nika pesa ni nyalo kawo mondo tene counties. To wabro align governance mondo bed moriere, mondo bed ni joma tiyo gi pesa na on behalf of jopiny tiyo go to joma ng'iyo gi joma loso chike. Okay? To kam otamore titere court, idhi yale court. Endi ng'ato ok nyalo bet jatug mpira. Kasto kende ni referee. Nyaka yier achiel kuom ariyo. Kin referee tibet neutral, ng'iye ka joka gocho. To kin jatugo titugo ne timni. Koro wabunge tijgi e katiba en rango kaka sirikal tiyo gi pesa. Mano gi dho ngere luongo ni oversight. To kinyal bet ni ine ng'ama madhi ng'iyo oversight to kendo iduogo itimo gima jok sirikal onego bed ni timo cha. Mano nyiso ni imienori. Ewi mano, doho mamalo ne ong'ado dwe mar 9 higa mokalo ni chenro duto mag NG-CDF dhi rumo e giko dwe mar 6 higa manyien. Ogai mar ODM Raila Odinga e iko mar jating' ndai mare machon George Oduor ne ochwado jood bura kod boka ewi omenda mar NG-CDF. Raila ne ochako twak ma iyo timo kachieng' mar golo NG-CDF e lwet jo od bura kendo kete e bwo sirikal mag counties kaka yo mar tego sirikal mag counties, wach ma osenyuolo paro mathoth e kind jo od bura kod jopiny. Gima tiyo kik wakethi, CDF tiyo. CDF ben mana 2.5%. I support ni counties onego med pesa. To wamed gi mana shareable revenue from 15% to 40% gi functions maggi. NG-CDF wajumbe minyalo gol gi chik. But it is a most devolved fund. Sani kata molo counties. A county bochako team devolution pesa madonjo cha otere to ward. But CDF obed kanya, in fact onego tere to 5%. To dhi nikech ene mwana ene on the ground. E Kenya ka gik mang'eny ok ti, koro kik wachak gore gima tiyo. Iyudo ka mbunge ema dhi yiero fund manager matiyo constituency mare. Iyudo ka mbunge ma influence joma bedo committee members mag CDF e constituency mage. The committee members gi iyudo koketo joge mabro konye go siasa. Tiyudo ka mbunge bende ema yiero ni project mane midhi timi. Koro kuonde ma oneno ni onge gi support ok otere project. Jo od bura korka korgi oramo ni lokruok mane gitimo ne chik mar NG-CDF e higa mar 2015 ne omayo gi teko moro amora ewi omenda makamano, wach ma jonon siasa to neno kaka miriambo mar odiochieng'. Ewi mano, jo od bura oramo mar timo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar neno ni gidong' kod omenda mar NG-CDF kata kochuno dhi e mbulu mar paro. Government ginyalo intimidate, okay? However, ginyalo intimidate court independent. So my view any kata kichun cabinet secretary ni pod medo migi pesa kokalo June 2026. To pod wan kaka ukinde matiyo e gik mag accountability gi human rights pod wabro dhi e court mondo wa make sure ni court ogeng'o gino. Jo od bura goyo korgi ni onge gima governors osetimo maginyalo nyiso jopiny mondo omigi omenda mar NG-CDF. Road maintenance levy I support ni oningo olos proper structure as a county to pesa no nyalo biro kato counties otim barabara, mano waonge godo gi problem.
nikech mano ero to pesa mang'eny obedo centralized Nairobi ka to kwane kokonyo mwalo kocha maber. Kuro pesa no wagol watere counties. Kuchopo kujochopo chako be devolved further to the wards. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto yoro lame kanisa hiyo Narok County. Hotel kon jatend migao mar lweny Soipan Tuya, Senator Manarok Oldama Olekina kod jod bura Manarok South Olen Tutu wawinja ne kaka lamno dhi nyime. Nimeona ile njia ambaye Wamasai wote wanatakiwa wapita ili tuweze kupata rasilimali zetu. Unajua sisi tukisimama hapa Wamasai wote wa Kenya, kura zetu haziwezi shuka chini ya 1.4 million. Na unaona kama Kalonzo anakimbia huko, anasema Wakamba wake 1.4, hata sisi Wamasai tutaenda mpaka kutoka Marsabit mpaka Kajiado na tutakuwa na hiyo 1.4 na tutasupport William Ruto na Raila Amolo Odinga. Amezungumzia actually part of your manifesto of bringing everyone together and leaving no one behind, so that we work together so that we can able to take Kenya to the next level of development and unity for all. Nilikuwa nasikiza mpaka nikasema kwani ameibaiba manifesto ya William Ruto. Hata hii maneno ya Ladama amekaa hapa kwa sababu ya faida na hiyo maneno ya kuleta watu pamoja. The broad base, pulling together and moving forward together. Akoro magijolupo ama uwok e tong mar piny Kenya. Wabro biro gi lipod no tok yo matinya korom gajwang. Wabro kao yo marwa mokwongo e chenro mar migago. Kikidhi mabor nyasi poden mar Pasaka gik moko nyalo telo. Kata kamano kikidhi mabor oduogo kod weche manyien. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day Peninsula Tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nyithindo. We celebrate self-employment because of you. Ramogi TV kelonu wach maber. Maria Polo, Maria Polo.
Rogo mar nyithindo koro biro ni chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 okinyi nyaka saa 6:30 odiochieng'. Ma en mor nyadiriyo, somo nyadiriyo, kod gik moko mabeyo beyo nyadiriyo. Kik mor mar rogo mar nyithindo bayi. Erokamano kuom medo kete ramo gi TV chenro mar Migago, jolupo mowuok e tong' ma piny Kenya kod piny Uganda ahinya e dho wedhe ma Usenge kaachiel kod Uhanya ywago medruok manok mar arita mikelo kod ywaruok madhi nyime e kindgi kod jolweny mag piny Uganda machiwo arita e nam Lolwe. Giywak ne okalo e sand ma gin godo kod luoro mar wito ngimagi kinde ywaruok mantiere kindgi kod jolweny. Barak gi kanyero gin gi tije gi nitie yiende mibaro ma itedo negi go. Unyalo dhi moto negi, udhi baro yien kuno, inyalo teru nikech koro un mabus, inyalo teru udhi puro kata udhi poko gine sinjo muogo e puothe jomoko, ikelo negi jogo chulo gi pesa. Kosa teru kanyo gimimiu ni chiemo onge. Wasewito jowa magi go risasi. Moro negi go risasi bolwari yie. To gino dhi hinyo gi negi duogo gi ywayo to once ni nam ka ituch ok yudi ifloat mana ko kituche kama muya pongo yiti duogo malo ngacha no dhi nyaka sani. Hiyo tear gas hiyo moshi yake wakishafungua naweka hiyo moshi na watesa huko ndani. Sasa hamna hata pumuzi, huwa wanatumiza sana. Mokumo Uganda thoughts about modak Mount Elgon kordoro ni pinyo wacho yie negi gi pudhi yien ng'ow mantiere skul primar ma Toros. Jodak go koro lieko ni yien no sebedo kakelo negi kuong kaka tho, kethruok mag mwandu kod pogruok e kindgi kuom higni mathoth koro. Kata bedo ni giwacho ni pudho yien no en yotieko kuong, jogo mochung' ne arita wacho ni nyalo bedo chandruok mar din makoch. Joiso Duor nigi ler. E chuny gwenge mag Mount Elgon e skul primary ma Toroso, yien ng'ow ochung' motegno, yien manigi sigana modhuro. Sigana miwacho ni osekelo pogruok e kind oganda kuom higni mathoth kaachiel kod kuong ma jomoko wacho ni wigi ok nyal wil godo. Ne jomoko en mana yien, to ne jomoko en etie midhiero duto mosebedo katimore e gwenge mag Mount Elgon. Kuom higni mathoth koro, jodak ma alworano wacho ni chal ka gima kuong marach ne opidh e tie yien no, to nyaka sani gilieko ni yien ng'ow no osebedo ka kelo hawi marach ne jodaka. Nilikuwa naambiwa na nyanya kitambo kidogo, nikaambiwa kuna vitu vilikuwa vimewekwa na malaiboni, hiyo ndio inaleta shida mlima Elgon. Na mlima yetu hata mimi nilipoteza mume kwa hiyo njia ya laana. Cleansing hiyo ni vitu ambayo iliwekwa more than 200 years back. Iliwekwa na watu wetu wa ukoo, na hizo vitu saa hii isipotolewa, na waambia si Mount Elgon peke yake, Kenya mzima italipuka. Kaluwore kod midhiero ma jodago wacho ni osebedo ka jukogi, pudho yien ng'owno e yo makende manyalo resogi e tieko kuong kod hawi marach magisebedo godo kuom higni buora. To ok en ji duto mayango ni yien no emosebedo ka kelo midhiero e gwengego. Jaod bura ma gwengego Fred Kapondi kod County Commissioner Thomas Sankei wacho ni dwaro mar pudho yien ng'owno ok ni kare, ni mar gigo ma jodak wacho ok gin adiera. Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo mrefu, ukitembea na fimbo ati itakuletea mali, ati inaita ng'ombe na unakataa kwenda kulima kwa shamba. We are going to build something like a cult, na consequences zitakuwepo. Ninataka kutoa onyo, mjichunge kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu. Kama ni kweli ukianza kushika fimbo hauogi sasa kuna shida hapo kidogo. Vile nataka kumaanisha ni kwamba tujichunge kuingia katika cult. Dwaro mar pudho yien ng'owno machiegni ni yande ogore Luanda, kama obila nokuor e gwengego mondo ochung chenro mar pudhe. Shughuli ambayo ingefanyika leo ambayo serikali imesimamisha ya kuondoa mti ule wa mkuyu pale shule, katika shule ya Toroso,
Sasa hayo ni mambo ambayo yalisemwa na wazee wetu kama miaka 200 iliyopita. Inakuwaje mbunge leo anadai ya kwamba huo mtu ukiondolewa ni yeye ameondolewa uongozini? Alikuwa wapi yeye miaka 200 iliyopita? Ndio sasa aseme ati yeye ndio huo mti. Penjo koro en ni yien ng'owno en yena kose en kuonga. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kodhi mago matimore e kaunti namba 48 pinje maoko maukuom jopiny Amerika nowuok kendo bago ng'anyo odiochieng' manyoro ka gikwedo jatend pinyno Donald Trump. Ng'anyono ma otele kod riwruok mar 5501 nochano ng'anyo odiochieng' mar hingo 10 mar 150 mar lweny mar kelo lokruok mar tele pinyno mong'ere kaka American Revolutionary War. Owuok oko mar ka jatend pinyno manie White House kar uso nyamburko mag Tesla kanyakla kod chuny bombe mamoko jong'anyo nyiso ywak maggi mopogore opogore ne piny owacho ma pinyno gidwaro mondo migepe mag piny owacho oti makare. Ka bende gidwaro mondo mijal miluongo ni Kilmar Abeneo Garcia ma en oduoke piny El Salvador taro machik oduoke pinygi.